other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Anna se koni ni malaria moro no goya matek. Masani weche mag nyuol go. Podo kanyal. Mayo. Malaria no pucha na kata nyoro kanyai clinic. Daktari koni ni malaria. Podo ni edenda. Podo we amondo. Ani ngeni anja dolo ka kanja dolo. Oni nane no regweng ni malik. Nyo anna migori. A lebo ne ponga dek mogo dugo 33. Iwinja nyako. Aneno kok dhi dagore. Ok dhi dagore. Donjor tuje. Dong ing'eni zato ne yude remba. Mato gimana chako kochon mabuk dakrum sa. Ema wacho ni donjor tuje duoko ikoda. Iduoko ikoda. Nyasachwa kendo wuon wa jal mabade dongo. Ineno ka koro dada ni obiro iraka. Monda duok ne bet mogo piny. Ambi anduta duok mogo piny. Mai momiyo na wacho ni udi manyi. Wacho mang'eny adi wacho ni nyawe in yun. Adi. Iwinjo odino. Adi. Iwinjo wang'e. Iwinjo wang'e. Dale ko lek moro ni chaka gimo miya mama moro. Eto, ha? Chaka gima dada lokia haleluya. Amen. Nyasaye no chwe gitina chien. En ng'ama wuoyo kani madwa neno. Omera wuogoko kapok abagi marach. Wuogoko kapok atimo ni marach. Oja polo. In ema inoda ka. Ang'o mitimo ka? Iwa loso weche ka na temo yalo. In ma koki dawaro dhako ni, in ma koki dwa ware. Okay. Ema penji, in ma koki dwa ware kawuono dong. Chieng' mwawere ni. In koka Nyasaye wuoyo kodi mondo bi ware dongi. Ya jipero gi wiurito ya. Magita. Bana game. Wait. Obiro bi. Japolo. Adwa ni gol simi gone Yesu kone ni biro ineyo. Jawaro bioresa. Iwinja. Yud tugo mar Olonono chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi nus nyaka saa ariyo mana e wang' jowi mari mar Color TV. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Mas mana kama nindi nyakuro monga juange no kinyi nendi mano makari odichini nendi mano mare chieng' tich ang'wen chendo en sule mokinyi kidi nendi mano mare chal mar piny kama bende wadongo mbaka kaendi koda ka chief officer mochung' ne wecho gendi bago mag thieth e kaunti baro ma Homa Bay mano Laktar Kevin Osuri ma bende osechopo kaendi achiel kachiel mondo wang'ene na chal mano mare thieth ma Homa Bay County mane mbaka kata chuny mbaka ma bende wagoyo kinyi nendi mano makawuono chal mar thieth e Homa Bay County. In bende yudo cheno ni endi yono mano makare kokalo kuom lai mago mag tudruok mopogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel kod ka Instagram. Bende ka nitiere e Bo TV mari kanyo endi nyalo yudo namba no endi mar ote machuok e yor ote mari kotende kod ka kit mbaka ma bende wagoyo kawuono kod ka waziri kod ka chief officer mochung' ne weche endi mago mag thieth e Homa Bay County Kevin Osuri. Yena akaw thuolo ni mano makende mondo arwake ni machiegni ahinya e Color TV kendo tene endi mano machielo mondo wagoye kod mbaka nikech weche mag thieth gendi osebedo ka kelo issues mang'eny ahinya pacho kaendi wadwa ng'ene ma Homa Bay County ato mapacho kama ngima bedo wadogo mbaka machina nya daktari kawe thuolo mari makende mondo mos jalo mar Color TV chigi ero kamana ina Henry agoyo ero kamana nya kum luonga e studio kaka wuono mondo lerni wach mar thieth mar Homa Bay County kaka dhi nyime. But mokwongo kaka thuolo ni mar moso ni kwara mo ya juam duto te kama gintie. Yes. Kendo agoyo ne giro kamano kuom yuoro wa kawuono wago kod mbaka.
Erokamano ahinya. Amor kabisa mokwongo Homa Bay County ochiew nade? Homa Bay ochiew maber. Waikore aika ne devolution conference machakore week ma koro wadhi donjene. Machakore tarik 12. Lakini wan gi programs mopogore opogore ma watimo kapok wachako devolution conference kaka ringo mar run marathon kod activities mamoko. Koro wadich kabisa. Erokamano. Gavana ngima maber gi waziri mar health Roslyn. Ngima gi duto te. Erokamano ahinya. Amor kuom thuolo mari bende ikawo mondo wago kodi mbaka okinyi mano ma kawuono weche gendi mago mag thieth molanya chal mar thieth Homa Bay County. So far inyalo nyisowa ni to weche mag thieth osebedo machal nade kapok wang'iyo moko kuom gigo bende osebedo kaluwore e mbui pacho kaendi utego endi mago mag thieth Homa Bay. Kamano. Anyalo wacho ni migao mar thieth kod chenro mag thieth generally Homa Bay County wasegoyo okang' mabor kabisa kendo watiyo matek. Tiyo matek ni matunda mare oseneno kendo abro lero ni kanyo gimomiyo awacho kamano. Migao mar thieth mar Homa Bay kane wadonjo e telo awach ni tam mar koro High Excellency Governor Gladys Wanga. Priority mare number 1 osebedo weche mag thieth throughout. Kendo wacho ni priority number 1, number 2, number 3 en weche mag thieth. To seketo maino mare kod teko ndi migao mar thieth. Ng'iyo ni osiptende wanie makare, jotich matiyo migao mar thieth bende nie makare. Apani chien kacha ni winjo ka ne wan gi strikes mang'eny kata gomo mang'eny. Tinde ineno ka tungni ok ng'eny ahinya kaka ne gintie. Of course weche nyaka bedie lakini ok chal kaka ne nitie chon. Omiyo wasego okang' maduong' kabisa. E Homa Bay nyalo wacho ni sani king'iyo level marwa mar health services wan malo kabisa. Kendo watemo kendo ipuoyowa the whole country. An bende jakom mar chief officers duto te Kenya. To kasamora mora mwaromo ka koro wawuoye adiera. King'iyo different statistics mopogore opogore. Tiyudo ka Homa Bay dhi maber kabisa. Ok wawach ni wan perfect kata ni wasechopo. Ni wane okang' moro mapinje moko mosetelo mbele ka Europe ga America gini nitie. Lakini kuom kama wantieno watemo kabisa kendo wadhi maber. Okay. Winjo kiloso kanye weche gendi mago mag strike mpende sani kuro wanyalo wacho ni ok winja ahinya. But MOUs mabende some of the county sign gi jochiw thieth. Weche osebedo ka wachore ni ok yot ahinya mondo Meted County Homa Bay ket ga tim winjruok mabende gi chwega e kokgi. What has been the problem momiyo magendi ok nyal chopo kare? MOU kata memorandum of understanding maji ndikore piny. Ochalo roadmap, ochalo framework moro. Ing'ena sebede union higni mang'eny koro nyalo puonji weche gi moko matin. MOU en framework. Ok onyiso ni en thogi kuo. En framework ni oyo watim kama kao this period of time. Koro nikech ngima be weche lokore nyalo yudo ka wandikore kodi ni by tarik 10 itim na gima kama to yudo ka dich moro timore ma tarik 10 no itime 15 or itime early. So en winjruok e kindwa gi jothieth gi unions. And gimose konyowa kabisa ni wan gi framework miluongo ni quarterly meetings. Quarterly meetings giwaromo gi unions. Giwacho ni ne wasingore kodu kama to number dek ni pok otimore nikech magi. Koro gibe gi understand ka wa explain gibe gin dhano gin civil servants kaka wan koro wawinjore. Gima duong' ni wan gi framework ma wa engage go gi unions. Ing'e ni king'iyo MOU kata kigolo sani MOU akia ni gimoko ka anyalo tango ni nyalo doka ni gimoko kata mana 15 mowinjore gi jo thieth. Nitie motimo sano manyalo bedo kata mana 5. Nitie motimo bang'e kamano. Koro ok ni ok watimgi. King'iyo kata MOU manyocha wasign gi nurses for example. So winjore ni mondo megi promotions. Barupe mag promotions no osechiw last week. Koro no kamano osetimore. But ibro yudo kamoro nitie ma dwaro pesa ma from national government maseche moko pesa no okobiro e yo mane wachano nikech wabende MOU ni ikete e geno. E geno ni nitie omenda moro mabro biro to kobiro leo matin. Koro nyalo kelo
liet moro matin, but kidok ir ng'ama ni indikori go piny mi explain mi wacho ni mae momiyo kotimore tiyudo ka odhi maber. So mane mosebedo challenge momiyo samoro ywak bedo ni ok usekete tim winjruok ma uchuoye gi riwruoge mag jochiw thieth. Wasetemo ndi ng'eni unions begin awachni political wing mar jochiw thieth to kata giluong mana ja union moro amora obiro wacho ni wasetemo, ok wasetimo 100%, yes, but wasetemo. Of late, especially dwe mar abiriyo mabende koro watieko kinyni, watieko wuononi, iyudo ka issues osebedo mang'eny ahinya e weche gendi mag kuonde mag chiwo thieth ma Homa Bay County. Giselure mbui, dispensaries gi health centers, moko bende nobedo abandoned, wanyalo kamano kata gibedo neglected. Challenge ni kanye momiyo samoro kogo dhok nikech no waneno ka ogo dhok to koka maybe governor no react kata wakt ma waneno ka itimo clearance ute gendi mag thieth moko bende waneno ka richo. Alwa ni mondo aler wach no e yo ma clear, e yo makare kabisa. Tawdo wacho kama. Kane Governor Her Excellency Gladys Wanga donje telo ne ubedo kodwa experts. Anono yudo kata kapok abedo chief officer, experts mag migawo mar thieth, joma osebedo kanyo, joma nigi lony. Onyise ni governor mokwongo Homa Bay nigi health facilities mang'eny kabisa. In fact, we are one beyond WHO required standard. King'io number mar facilities ma wan go gi population ma wan. One health facilities mang'eny. One health facilities mang'eny molo Kakamega, almost double ma Kakamega ni, for example. Onge kamora mora e Homa Bay County mo bed served at least 5 kilometer radius gi health facility ma functional. Mano is very important mondi winji. Number 2, ne wayudo health facilities mokalo 50 mane stalled. Moger, ochak ger to wenus, kata ogere otieke to lori. Moko no chak nyaka 2015, moko chak 2014. Kaka Samakera gi other facilities. Kane wadonjo, ing'eni nyaka ibed gi program, ok inyalo wacho ni kadonjo kawuono to kiny mana ayudo kok tigite bro tiyo. Nyaka ibed gi program, financial years. Mae ka koro watieko higa wa mar 3. About tieke sanini. We are getting into our 4th financial year. Yes. Wan gi plan. Chien ka ekum facilities miwinjo 50 ne wawinjore gi governor ni ok wager facility kendo manyien. Manitie gi emwadwa ni mondo watieki, wa equip, wakete staff mondo gibed functional. Mama no wasetimo to the best that we can gi resources ma wan go. Nitie facilities mang'eny manok ti. Anyalo kono ni Rapora, anyalo kono ni Seka Kamser gi mamoko manok ti. Masani koro waseyao dago makuru tiyo. Ne wayudo gi nus gi chope lentil ok gi ti. Yes. Watieko gi, wa equip gi, ba wakete staff bakuru gi tiyo. Okay. Jiwi nyamaler. Now, nitie moko makuru nikete mbui. Mamago to pokne watieko. Adiera ma wacho. Utingo Nyandiwa, utingo moro kaka Ochmuga gi mamoko. Pok watieko gi, ba pok wayao gi. Mondi yao facility, Henry. Mondi yao facility. Okena nagero brick and mortar. Mondi bedgi health center kata dispensary matiyo. Ining'eni kidhi hospital kituo onge ng'ama bro chuo gi smiti. Ibro chuo gi yath. To ng'ama chuo ino beden mana daktari. Nyaka iket the necessary infrastructure. Moting'o building ni, iket nyaka gimiluongo ni placenta pit, iket nyaka chope, iket nyaka pi gi gik mamoko. All that infrastructure odwaro pesa. Number 2, nyaka iket equipment, medical equipment. Mabende bechgi ok yot. Number 3, nyaka iket staff madwarore manyalo manage that facility. Nyaka bede ja lab, nyaka bede nurse, nyaka bede all those necessary stuff. Koro magi duto teking'iyo mondo yaw facility achiel ok en gima leche yot. But wang'iyo niya, ka koro ne wan gi over 50 facilities manok ti, to wang'iyo environment. King'iyo kamboro tiyudo niya, ma pod installed ni, moro ni e bathe kama already tiyo. En waweye mondi, wadhi wa prioritize kamoro machielo. Lakini
wan kaka joma nie migawo mar thieth gima wang'iyo ok en brick and mortar, bende ok en picha. Wan wang'iyo health services kod health systems. Ka services gi systems tiyo, that is our barometer. Ene monyiso wa ni gik moko ni kare. Anadwa koni kama. Ing'eyo wan gima wang'iyo e migawo mar thieth iluongo ni data. Data. D-A-T-A. Ene gima msema kweli. Ing'eni data ok nyal riambo. Homa Bay sani chien king'iyo almost 5-6 years ago. Yes. Mine ne tho mang'eny Homa Bay and mani be ing'eyo. Mine ne tho kanyuol maseche moko mine ne nyatho kata mana 8 kata 10 e wik achiel katho. Sani kawuono mabina na bedo kama wuoyo kodini wadhie karibu ndalo 90 kaonge miyo kata achiel e Homa Bay County motho kanyuol. Obed nene public facility, private facility kata faith based facility. Mane data mawuoyeni. Nyithindo miteri chanjo sani mayudo chanjo almost atamalo 80. Nikech mano koro systems watiyo. Akendi winya maber. Yes. Chon ne yedhe onge completely. Sani wan gi essential medicine. Underline the word essential. Ok ni all medicine. Nikech ing'eni kata mana sani king'iyo Kenya, kata jotelo moko bo dhi India, jatelo moro dhi Minnesota udhi thiedhe, ok gidhi nikech for any other reason, but yedhe ok inyal bedo go te e hospital, ok inyal bedo go te e county, ok inyal bedo go te e country. Nitie yedhe mathiedho ji e Kenya kama gionge Kenya ka. So you cannot have all medicine. But gima lero ni kanyo en ni wasetemo, especially a health systems. Okay, brick and mortar. Okay. Yeah. Health centers kete facilities gi endi mabende wanno ka kelo weche mathoth ahinya mabe wacho ni adier makende ni moko pok orumo. Yes. Paro mane ma uno godo kodgi nikech seche ma ineno gi oko kanyindi kaka kichwa nyandiwa och muga gi the rest mabende osebedo kani oko goendi. Japiny neno maber ni Governor Wanga singo mane oketo ne japiny weche gendi mag thieth mabende wacho ni mane priority mare mabende no set mokwongo. So japiny nene ka gima oketo ji gi PR ni tiji dhi nyime e yo makare, why tich ok dhi nyime nikech japiny koro ok nyalo yudo thieth e osiptal machiegni kode no. Ako ni chien gacha ne gik momiyo health facilities nyaka ti kata tiyo. Akwano nini infrastructure. Yes. Achaka kwano nini equipment. Machaka kwano nini staff be nyaka bedi. Koro gima ne pod waonge go manyaka tim in a process. Ng'eni gedo tinya wacho na dwani gichoger kintigere. But employment nigi process mare. Nyaka tim advertisement. Mokwongo nyaka create budget. Ma budget nye wase create a financial year 2025-2026. Mar ndiko jotich. Nye wase lando tije e Homa Bay. Hapa ni maning'eyo. Ma advert nyorumo tarika 4 dwe mar 7. Ma shortlisting no setim. Wadhi interview. Kose team interview to wadhi bedo gi staff. Staff gi ka wase bedo go to wanyalo wacho ni koro facility to wadhi wayawe nikech wan gi staff. Equipment bende wan go e budget masani. Making'iyo budget masani ne waketo budget mar nyiewo medical equipment 98 million e financial year. Mano romo wanyiewo equipment madhi equip katiteri facilities gi. Makidhi kacha ni mondo thiedhi Henry. Tiyudo ka laboratory tiyo nikech microscope nitie. Yes. Iyudo ka inyalo pim nyathini nikech HB cuvette nitie. HB mar pimo remo. Wach kamano. Machines mag pimo remo. Gi machines mag pimo lach gi gimoro amora. Koro idhie facility moyaw marieny to bende kidhi kacha services are okay. One gima wang'iyo is health services. Yeah. Okay, koro dwaro mar waduong' en ni gin bende gibede rang'iny makare ma japiny koro nyalo yudo weche mag thieth e yo ni mano mowinjore. Anyalo mi singoda ni ok watim gigi nikech ne ng'ato ndiko gi mbui or gima kamano. Ma en plan ma wan go. Ako nini ne gin 50 gisebedo ka gidok piny matin. Koro modong matin go ne watieko this financial year. Ma ing'eyo budget process. Budget process ok chakre July. Budget process chakore chien almost February. Kapok ochope the 1st of July, the beginning of the new financial year. Ne waseketo gigi e program. Makata mana staffing makoni gi ne waseketo. Infrastructural improvements makoni gi ne waseketo. Gigo te
Okay. But do you give information ne japiny munyisgi ni magi ndipo kotimore nikech 1 2 3 mondo japiny kigiga point makoro keto gini e mbui makoro chako ketho godo kata ochako chalo ng'ama koro golo dugu piny gi oko? Ingeni anyalo wacho gi muolo kendo gi a lot of respect gi mbola ni motives opogore. Nitie ng'ama nyalo sei kata ka wacho ni oyo ka ong'ikore nikech ok nyalo bedo perfect ka ong'ikore tim kama, lakini nitie motive moro mineno kae mar siasa mago to opogore. Wan ok wajo siasa, wan tijwa is professionalism. Omiyo japiny mineno wach ni kaka jopiny ma Aoch Muga, Governor wuon High Excellency osetimo buche kanyo, alura kanyo, community dialogue bosebedo kodgi. Fact mano ward na West Game. Yes, osebedo kodgi nyaka gi MCA magi raise issues maggi almost 6-7 months ago. Bagi wacho ni Your Excellency Aoch Muga ni nochake gi regime marawiti ne pok orumo konyo mondo rum. To wacho ni oyo an kode mpango naka. Magi ma ng'ikruok mapok otimore lakini an kode mpango naka katieko magi to facility ne dhi yawo. Mano osetimore ma japiny makanyo ng'eyo. Ng'ama ndike mbui mineno mandiko ing'eni seche moko in ng'eyo weche mag social media in gi sim mane social media be gi sim social media. Ng'ama nyandiko ng'ato ndiko kuma Aoch Muga tiyo ni en Java kata mana Turkana kata Lodwar somewhere. Ne omado chai gi mandas cappuccino to ndiko about a facility or ng'ato dhi gona pichike na kama na dik kama mondo agogo governor. The motive is different, the intention is different. To one kaka jomani emigao mar thieth, that is not our business. About politics is not our business. One business marwa gi Excellency the Governor, she's very focused on weche mag migao mag thieth. To kwatim gigi nikech ng'ato nondiko. We are not doing it to please somebody. But watimo gi nikech wadwa ni mondo jothurwa madhi ute mag thieth yud thieth makare. Japiny nyalo penjore ni to why would the governor react kata mana county government health docket react seche mane ochak gol gigi endi oket gi mbui kwa gede timo clearance gi clear the bushes mantiere? No, I'm a chief officer mar migao mag thieth kendo ane machung' ne resources. Tanyalo nyisi ni bush clearance or clearing bushes ok watim gimoro kamano nikech ni ng'ato ndike mbui kata ni ng'ato timo. Anyalo kwano ni off my head anyalo kwano ni facilities mapok wayawo. Facility mapok wayawo kata in kapok yawo dalani moro. Of course ibro yudo ka lum otiye moloyo kama ji odake. Is normal. But I'm telling you we are not reacting. We have a plan. Emomiyo awacho ni gigi ok ochakore sani. Ing'eni gima iwacho mondo ndike mbui no ndike July. But ananyisi ni mpango ni one go from February. Ing'eni ok inyal keto gimore budget sani nikech ng'ato nondika. And I'm telling you ni king'iyo budget marwa nikech en online. Ibro yudo ka mar health medical equipment is 98 million. Adverts mag jobs king'iyo County Public Service Board ma Homa Bay ne otim adverts wandiko nurses, wandiko clinical officers, wandiko doctors, wandiko laboratory technicians mondo wa equip facilities ki. Nitie facilities ma ing'eni kaka migao mar thieth sani one stretched waonge staff moromo kendo wan gi osiptende mang'eny manigi staff achiel kende. Lakini winja maber. To mano to ken ni wan kendo kaka Homa Bay. Mano en different counties. Onge county minyalo dhi e Kenya ka miyud ni onge facility manigi staff achiel nikech staff are overstretched. Problem wan go maduong' ahinya ne ni health and fully devolved but pesa ne duto te pok obiro piny. Ng'eny pesa ne odong' malo kata mana national government. And iseneno ka jatendwa mag the right honorable Raila Amolo Odinga temo wacho ni mondo all devolved functions mondo pesa gi otim nade okele counties. Health is one of them. Agriculture is another one. So we are suffering as a department or counties nikech pesa monego bed ni biro e counties mondo kony jopiny ok bite. Koro wasafa nikech mano de wabed gi pesa moromo de wasendiko jotich moromo de gigi te ne waseti lakini en due to resource limitation. Okay. Wang'e ni mortality rate awinjo Kenya kise chako losie matinti ni sadido koro wakini mabede wito ngima gi ka konyore odok piny. And ma indi biro ni kesa moro wacho ni
okang' ma usegoyo e weche gendi mag neno ni tho ma kamagendi odok piny. But there's this issue ma bende osebedo ka kelo pek ne wa discuss kodi the other time. Wach mano mar machine mane isomo godo duoko. Ilo ni MRI. MRI. Yes. Ji ne wuok mana from Homa Bay to ne biro mana Kisumu. Ok ang'e ni nyaka gie kawuono inyalo nyiso ja Homa Bay County ni mano sigik machal nade sani koro duoko mage inyalo isoma Homa Bay koso po nitiere some challenges ma pod experience. Koro chien kacha kana biro mana wuoyo kod chona apani en over higa sani ne wan gi machine miluongo ni MRI, magnetic resonance image machine ma ne wan go Homa Bay to ne en gi ng'ikruok moko kata sobo interpret images go ne waonge gi radiologist mane nyalo timo mano. Mokwongo sani sama wuoyo kodi kae ni wasemedo machine moro miluongo ni CT scan, computer tomography machine. It's a CT scan. Koro wan gi MRI, wan gi CT scan. Okay. Matiyo gi te. Fully functional, fully serviced. Number 3, sani machine ariyo go te kitimo any test kata kupimi duogo sano. Akeni winya maber. Yes. Koro onge jasome. Yeah. Wan gi measures in place ma result iduoki sano. Kendo ng'eny ne yudo ka joma nigi accidents gi kata jo medical ward tiyo kode kabisa. And everybody appreciates ni Homa Bay, especially diagnostics, one maber kabisa. So questions mabende iyudo ka samoro japiny penjore ni to ang'o mo weche gendi mago mag yedhe has been a challenge and ikelogi to ichake kawogi kata chal ka gimiusogi. Ok ang'e ni en adier makende ni yedhe gi nyalo bedo ni biro to nitie kaka kuonde moko michake iusogie. Ok kamano. In fact, anyalo wacho ni Homa Bay sani comparatively Henry wan gi gimiluongo ni better commodity security. Yani yedhe mobiro nodhi kata mana wach ni yath odhi e osiptal moro iyudo ka gin secure kanyo. Lakini gima nyaka ji understand ni yath seche moko nitie yedhe mopogore opogore. Okay? Nitie yedhe ma wan wakelo as a government. Nitie yedhe mikelo bende gi our partners. Kaka antiretroviral medication, TB medication. To gin gi distribution points. Akiani wina mabe. Koro yath nyalo biro ni odhi Ndhiwa, itere Ndhiwa, odonjo Ndhiwa, olore Ndhiwa, okwane Ndhiwa. Ai kiny kata mana for the whole week yedhe go bedo distributed to different facilities. Koro yudo ka facility moro biro got ko jowi odhi Ndhiwa, gidhi gikawo yath makanyo, gidhi got ko jowi. Ng'amo ka understand kata ng'amo kong'eyo nyalo neno ka ton mag yethe wuok dhi to paro ni maka yedhe manyose donjo ka itimo nade ikawo apana. Mano en distribution plan marwa as jomigawo mar thieth. Kendo wan gi proper records kaka yedhe ne odonjo, ng'ami sami kawe kiteri got ko jowi ng'amo kawe and a transport mechanism. Benana gimiluongo ni distribution mechanism. Lakini gima duong' en ni iwacho chien kanyo ni wach yath osechendo, especially yedhe moko. To ma osetimore nikech the main supplier marwa mar yath Kenya ka iluongo ni KEMSA. Ding'eyo to KEMSA ibe iseng'eyo ni osebedo gi ng'ikruok. Ma KEMSA osebedo gi attempts, especially from His Excellency the President Ruto en owuon, kotimo gimiluongo ni restructuring mar KEMSA kata reforms e KEMSA. Nikech KEMSA wasafa gimiluongo ni fill rate. Fill rate ni tiende ni ka wadhi nyiewo yedhe 10 to wayudo mana yedhe 3 kata 4. Chulo tisetimo nade? Isechulo. Mano obedo procured. Yes. Ting'eni procurement bende nigi chik mo otime nade? Marite. Koro kise wacho ni nyiewo yedhe KEMSA to KEMSA mar government ne manigi yedhe matin. In constrained gi laws gi chike kaka dang' inyiew yath kamoro machielo. Kinya wuok ni koro ok ayude KEMSA koro wadhi anyiewe kata Ramogi chemist. Mane dhi ajela. Kiani winya maber. Koro procurement no ema chando wakanyo around KEMSA. Kendo as a government, one kaka Homa Bay wase raise our voice ki national government
and president oseassure ni this financial year odhi keto 3 billion Yes. e KEMSA to improve gimiluongo ni fill rate margi maka wan timo order ni wadwaro yedhe 10 to kok wayudo 10 go to wayudo 9 but not ni wayudo 3 kata 4. Okay, koro weche mag yath en gino mabende uneno ni at least obedo kata bende gitin but obedo. Wang'e ni Homa Bay County Hospital Referral Hospital en penjo mathoth ahinya bende pod nitiere kotenore kod kaka nogole kama ne nitie kama sani koro gere chande. Wakwongo wang'e ni to how spacious is that place to gi ere kaka sani koro en efficient moloyo gi kama ne nitie machon. Mokwongo Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Osego okang' maduong' kabisa. And adwa goyo kamano kabisa makende ne High Excellency the Governor Gladys Wanga mosemiyo that hospital a special attention kod resources madwarore. Mokwongo abro bire wachak gi mipenjo no mar outpatient mane wan go. Yes. Inyalo pare nogere gi Tom Mboya chon nini apani maybe kata pok nonyuol. Nen nogere kaka health center. Homa Bay mineno cha nonego bed health center in the 1960s. To outpatient mane en go nen mana moromore gi nya hospital moro kanyo matin. Lakini neno kaka koro yarore mosebedo maduong' makoro iwinjo kata nyinge maluongo ni Teaching and Referral Hospital. Kawuono mawuoyo kodi ni national government nooro dakteche 12 mana madhi puonjore ka medical officer interns. That tells you the value magiseneno kacha nikech gibiro gitimo assessment. Yo KMPDC, Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Yes. Gibiro gi assess the whole facility. Maginano ni ka oromo puonje dakteche mondo chal gi Dr. Suri gini. Ingini mano kamalicha ina kami puonje jika mano kamalicha ina. Mano sebedo nikech unewaneno ni oyo kanotin kama nyako bed improved. Kati kene gero odi kiru ni moro matin kakoro badi yarore dongi muke tigero gima duong'. Ne wa muke to no kani muke it was a small thing no tingo mana small I think 4 or 5 offices gi MCH gi a small outpatient pharmacy. Sani wa muke wagero a 5-story building. Maska uno kawuoyo kodi ni gine last floor ma 5th floor kive kache de yudo funde katiyo kata sani and they are very busy at work and they are doing an excellent job. And macha and a modern accident and emergency and casualty center ma hapa ni counties matin kabisa manini kacha wagero ma theaters dibedo e outpatient kanyo renal units dibedo e outpatient kanyo offices called clinics specialist clinics dibedo kanyo MCH dibedo kanyo amenity bende dibedo kanyo gi services mamoko keni winya maber isene ne outpatient man ginaka lift hapa ni pokinen maybe managa ka isene na maga kanja ema wagero mabicha maybe even a better one in my view. Number 2 again iwinyo kanyo maler so the infrastructure the building is continuing almost completion. Number 2 mortuary na Homa Bay. Yes. Apani be pichni moko ni neno kanyo no gol gi mbui kanyo 2019 kata kapok governor odonjo office. Mortuary man Homa Bay is just a small room matingo onego bed no tingo only 6 bodies. Yes. Lakini yudo kaseche moko bodies ng'eny kacha mokalo kata 20. To wani ng'eyo adiera ni ingema kawuono kinyi wito ngimani. It is important ni mondo ibed gi gimilongo ni nyadhi kata dignity. Yes. Kitho. Wasetie kogero a modern funeral parlor a Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. In the next 1 week or less it is ready for operation. So wasetemo kabisa County Teaching and Referral Hospital ICU wasanitiyo kendo negi 15 bed ICU mano intensive care unit HDU manokti high dependency unit sanitiyo negi 10 beds. Cancer center bende is operational
and we are expanding it together with the partnership from Aga Khan University. So we are doing what Mogik Pange. Okay. Erokamana ahinya. Adwaro mondo wagama ne yo kaendi mano madundo mondi koka wachak waduoge issues moko bende okwa kweche gani mago mag thieth. Nekoro moga jwang en mbaka mwagoyo kaendi koda ka chief officer bochune weche gani mag thieth e county Homa Bay, Laktar Kevin Osuri mabende osenyiso pothoth ahinya king'iyo kanyendi owacho ni chandruok mabende gisebedo godo en kaluwore koda ka nok mano mar omenda mabe ok osemiyo gi yot ahinya e weche gani mago mag tieko moko kuom ute thieth mabende samoro nosebedo koluwore e mbui pacho kaendi ne ojwange nitie framework kata mana gino bende iluwo chenro miluwo mondo mi osiptal kata kar thieth obede rang'iny endi mano makare mabende dwarore ka dwaro margi en ni kata gi thuma sani endi within 5 kilometers nyaka yude od thieth moro mabende chiwo services moko mag thieth ne japiny kendo maendi kelo yot ahinya weche mag thieth ae to gomba kaka endi kotenore koda ka wach barbar the MOUs mabende samoro kitend county Homa Bay osebedo ka koro keto kata gichweko gi koda ka riwruoge mag jochiw thieth mabe ok osebedo ka koro ineno ni gitimore makare oyango kanyo ni magibiro kaluwore koda ka winjruok magiketo en priorities mabende nyalo bedo. In bende luw chenro ni ndiko kalo kuom lai magwa mag tudruok mopogore opogore yone ni mano makare. Par malongo ni Homa Bay County nitiere koda ka kuonde mag thieth maromo 300 koda ka 4 ka nitiere mag piny owacho nitiere mago mag ji giwegi kamago en mabende tayo koda ka riwruoge endi mago mag dini bende nitiere kanyo endi kata jo Kristus. Kumano ikidhi mabor ahinya kwa duogo to wadhi ng'iyo bende moko mathoth ahinya moko Homa Bay County weche mag thieth ae to bende Kenya mangima nitiere weche mabende chando oganda kaka en jago mabende otelo ne chief officers weche geni mago mag thieth wabiro go kode mbaka weche geni mago mag health in general mondo mi en bende onyiso ni to chalo nade kanyo endi maduogo tok thul machuok. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Anna se koni ni malaria moro no goya matek masani weche mag nyuol go podo kanyal iwi malaria no put chanam kata nyuol kanyai clinic daktari ko ni malaria pod ni e denda pod weya mondo an nyanja dolo kaka anja dolo oni nane no regweng ni malik nyo anya migori a lemo ne ponga dek mogo dugo 33 iwinja nyako aneno kok dhi dagore donjor kucho dong ing'e ni dhato ni yude remba mato gima na chako kochon mabuk dakrum sa ema wacho ni donjor kucho iduoko ikoda Nyasachwa kendo wuon ma jal mabade dongo ineno ka koro dada ni obiro ira ka mondo aduok ne bet moko piny ambi anduta aduok moko piny mai momiyo na wacho ni udi manyi wacho mang'eny ade wacho ni nyawe in yun ade winjo wange taleko lek moro ni chaka gimo miya mama moro eto chaka gima dara nokia haleluya Nyasaye nochwe gina chien en ng'ama wuoyo kani madwa neno omera wuogoko kapok abagi marach wuogoko kapok atimo ni marach oja polo ine me inodaka ang'o mitimo ka in ma pok idwa waro dhakoni in ma pok idwa ware ema penji in ma pok idwa ware kawuono dong chieng' mwawere ni in koka Nyasaye wuoyo kodi mondo ibi ware donge ya jipero gi wiuricho ya bana gem obiro dhi japolo adwa ni gol simi gone Yesu kone ni biro ineyo jawaro bioresa iwinja Yud tugo mar Olonono chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:30 nyaka saa 2 mana e wang' jowi mari mar Color TV. It's enough to make a grown man cry,
But not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Bolo dugu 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 dugu, au dongo digi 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 digi. Chuna penyo nyinge nyasemo. Kabitiere minenowa sani Kala TV koro kelonwa chenro manyien manyasani iluongo ni Ohangla Takeover. Imu yogino agane yogino lamnyide umuri. Ohangla Takeover kai en thuolo makao johangla manyasani matindo tindo tiketo gi together tuneno gi kaka gi perform. Worship maonge panganga. Maonge panganga. Ancora joma prota chindo ni. Ancora MC. Baba achopo ka. Ma MC Dabricon. Nisikika kabilo temore. Ya kata kiero lungo nango. Wodu Paulus mutakatifu. Wacha ni. Wacha kiet. Yani Ohangla bila komoso. Bila komoso. Yani Ohangla to the bedroom. Liet mara tare. Lele wuluga nyolenge banjo ya unyane nengonge domana getumo. Backmanly. Tokon MC. Yes, that's the Backman. You know when it is Joey ensemble your man away. Malaika Kala TV. Ohangla Takeover. What ni? Ohangla Takeover. Ansinia. Kainja neno kata jahera mar Kala TV. Makoro biro keni machiegni. Okocho bende miel oko. Ibende odi. Neno kaka dhano miel. Miel Ohangla, cham Ohangla. Ohangla Takeover. Namoketo dakoa apenyi wendo ti wuotho gonamo. Saa 4 otieno Saturday nyaka saa 5 e wang'e alore kod nyithindo joma serious machalo do. Acha Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Karanga makaira milando karanga makaira aworo. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Wadhi nyime yone ndi mano mowinjore kama bende mbaka mwago okinyi ni ndi mano masani en kotendo koda kawecho gendi mago mag thieth mano kada mana chal mar thieth e Homa Bay County wan ka endi koda Laktar Kevin Osuri ma bende watimo godo twak okinyi ni ndi mano masani ibe yudo thuolo ni yo mano makare mar go kolwa mbaka kokalo kuom lai mago mag tudruok ma opogore opogore nitie ote moko ka endi ma bende adwa ni mondo mi ketne daktari mondo en bende odwokwa kotendo koda kambaka ma bende wagoyo okinyi ni mano masane. Nitie jago bende openjo kanye ndi pena kanye daktari ni wamora ahinya kod tich ma gavana timo, kata kamano ang'o miyo gavana nenore ka ng'ama ohero PR ma ok onyiso oganda jo Kenya diye to moloyo jo Homa Bay e weche endi mago mag thieth koro ng'eni it's a general thing. Then number 2 nitie jago openjo kanye ndi pena kanye ndi Osuri ni to gin kaka jogo ma ochung' ne weche endi mago mag thieth Homa Bay ang'o momiyo ok thieth nyalo chopo ne japinyo mano makare to moloyo ahinya weche mag yedhe. It's a question though you had tackled but nyalo manuone to nitie ng'ato bende wacho ka endi erokamano ahinya Henry pena kanye daktari ni nyaka gi e thuolo masani endi chenro mane ma bende gin godo weche endi mag neno ni nyapinyo yudo thieth kotenda koda ka SHA. Okay, then ng'ato moro bende penjo ka endi an awuok Homa Bay County ka endi but wamor ahinya gi tich en mana ni yedhe adier Osuri onego
osuri onego nyiswa adiera, yedhe en gigo mabende ikawo. Ne waneno kata mana diere moko Rudi kane omak nowuondwa nomak jomoko tuondugo neno kowegi. Kuo mago mag yedhe e ute thieth. Od thieth mar Homa Bay rach mokadho nikech kata mana pi onge. Onyalo wacho ni ang'ono ma gito gitimo. So wachaka ne gima gwendi kaka wadhi moko kuom penjo. Wachagi wach mano mar pi ma samoro yudo ka onge facility. Diponi bills ema ok uchul, sango matimore. Erokamano. Mokwongo wach mar pi. Apani ng'ata manitie Homa Bay mawinjo sani nyalo duoki ni e pi ma Homa Bay nitie improvement maduong'. Chien kacha ni nyalo yudo ka Homa Bay pi nyalo kata mana koso mar bedo kuom kata mana wigi ariyo kata mana dwe gi bathe. To sani iyudo ka ng'enyne pi nitie. Kolal seche moko to kata mana 1 day or 2 days. Lakini ng'enyne stability mar pi o improve. Apani mano to jited nyalo attest to that. Nitie daga kuonde moko ma pi pok nochope. To sani pi osechope kendo jogo ma Wasco tiyo matek kabisa. And asebede buche maneno ka governor wuon keto lwete e wach mar pigno mowinji ni pi ochopo. Kendo osechopo nyaka nitie kuma ka dake masewinjo ka governor wuon penjo ni to Ndhiwa pi chal nade. So ineno ka weche mag pigo watemo. But hospital wabende wa depend on pi ma Homa Wasco matimo nade ma miyowa. Kendo nyalo wacho ni ne migawo mar thieth kana wadonje office referral hospital for example ne nigo Homa Wasco mar pok ochul karibu $1 million. To sani wase clear gowino. And waonge gi weche mag bills en nani seche moko ka pi olal from Homa Wasco emido ka referral nyalo bedo ni a day pi onge. But kata kamano wasetimo improvement referral in terms of kuonde mikane pi, storage mar pi. Tenge nitie wasemedogi makata ka ng'ikruok moro bedo matin. Nikech ing'eni pipes mag pi ok okalo malo ka mag steam. Pipe mar pi okalo piny to nderni be iloso. And ing'eyo chien kanyo ni nyocha wan gi Madaraka Day Homa Bay. To Madaraka nolos nderni kabisa. Kani isedhi Homa Bay machiegni. Lamo donjo ochopo nyaka e dhod jirani. So there was nitie nderni manolos mang'eny gi improvements mag KISIP kod program mopogore. Koro nyalo yudo ni ka contractor payo ndara nikech pipe okalo piny to nyalo chudo pipe. To mondo lose it can take a day or two. Koro emomiyo ne waketo okang' maber ma making sure ni wan gi pi e hospital. So I can say ni wach mar pi hospital is not really a concern, especially for us in migawo mar thieth. Chien kanyo ne en problem. Ne en problem maduong'. Ne kala maybe ng'eni ng'amondi kono nyalo paro maybe ne nodhi hospital chon to noyudo ka pi was a problem at that time. But anyalo wacho ni lately sani is no longer a problem. Mar ariyo, jal moro wacho wach mar yath. And yedhe manomak Rudi an mana makogi. That was in 2022. Ne gin yedhe manonego bed ni biro Homa Bay kana from supply miluongo ni meds. To ne gibedo diverted gi joma ne kwalo yath chien. Ne gikwalo yedhe mang'eny. To nokwal gi bodhi bo pand gi ute moko Rudi. Mane wadhi gi polise ma wamako jogi. Jogi nomaki motere court. Tere doho. In ing'eyo sheria mar Kenya kaka chalo. Ji nigi ratiro margi. Kata ng'ama oneko nigi ratiro mare. Imiyo ji gimiluongo ni bail. Koro jogi nodhi ba wayalo go bomigi bail. To case pod dhi mbele. Ing'eni ratiro marwa mar county kata government. Dhano bende nigi ratiro mare. One ok wan judges. You can't be a judge and an executioner at the same time. To jogi wan kane wamako gi ma wa recover yedhegi. In fact yedhego kane wayudo gi kama noketgi no, jo KEMSA nobiro jo meds nobiro bo kaw yedhego. Bagi replace nwa yedhego 100% by yedhego nochope facilities. But kuo mar yath e Homa Bay awacho anyalo nyisi ni oken kaka ne en, oken rampant nikech watimo gimoro ni commodity security. Mana se explain chien kachacha. Koro joma jalno wacho ni nowego
okwan mane waweyo gi as a county government oyo pod wayalo kodgi nyaka sani pod case dhi mbele en ni koro kaka chik ratiro magin go mar bail nomigi bail koro giyalo ka gin oko penjo moro kanyo nitie mar SHA challenges adwa wacho ni Henry ni kane wan gi NHIF in the month of September 2022 ka Her Excellency Gladys Wanga odonje telo Homa Bay County yani winya maber kabisa yes NHIF coverage nen 5%. Winya maber 5% of joma wan go e Homa Bay duto te ema nigi NHIF. To sani as I speak to you, close to 40% manigi SHA. Mano is almost 8 times gima ne wan go chien kacha. Nyiso ni ji mang'eny sani Homa Bay kabisa nigi SHA. In fact, kidhi hospital ng'ama chulo cash sani tinde ikwana achiel kata ariyo. But ng'eny ji tiyo gi SHA. But SHA bende nigi challenges mage kaka gima nyien. Every day kata kawuono ka chiwo gokinyi iyudo kiloko gik moko pile ka pile giloko gik moko. To gik ma giloko gi it is out of our control because it is a national program. SHA and Social Health Authority ma the whole country. Kiloke ni ji te. Iyudo kaka wuono kaka sani challenge ma wan go maduong' kabisa ng'amo kontek gi sirikal ing'eni NHIF ni nya chudo to dweche 3 kata dweche 2 tithiedhi SHA sani tidwa ni chul higa e kithiedhi mane challenge maduong' kabisa ma wan go ma mano bende watemo mondo wa rectify nikech wawuoyo mana koro gi national government through COG Council of Governors and then agenda ma bende wadhi wuoye devolution conference ni mondo okon japiny obed ni kata nya chudo mana dweche achiel kata dweche 2 to yudo thieth lakini ng'eni ka koro sani oketnwa mateka oketnwa sheria ni nyaka ochul higa eko yud thieth wabende kaka jomigao mar thieth omiwa challenge nikech ibiro in gi SHA lakini koro cost okinyal timo nade okinyal afford mane challenge ma wan koro challenges mag SHA gin tie kendo gidhi nyime lakini SHA kaka wan wang'iye oloyo NHIF ema ni koro kang' ma iketo ma iride matek gi kuonde moko waneno ni nyaka mbeke mondo okony japiny king'iyo gimoro kaka ANC tiende ni antenatal care yani jomine mapek madhi clinic mipimo gi ka nen free gimoro ni linda mama ka ning'eyo mana ni NHIF sani onge koro yudo ka nitie changamoto kata nitie pek sani nikech nitie tests ma nyaka mine gi chul either gi chul kata gibed gi insurance moro mopogore mano benye waseres gi Afya House gi CS Duale mondo ginka gi konyo koro en tungni kone gi kocha lakini generally SHA e Homa Bay to tiyo pani mano is very clear. Mar adek en wach mar ang'wen en wach mar yedhe maonge mano tapani na ase address maber mana wacho ni wan gi yedhe osiptendewa en ani ok gin te waonge gi yedhe te but wan gi essential medicines and in fact Her Excellency the Governor se dhironwa kabisa ma this financial year minena mwachako tarik 1 mar 7 ni wan gi $1,310,000 mana mar nyiewo yedhe the financial year achiel so bro konyo wa kabisa ngini pok wachako procurement lakini kwa wachako procurement and the first charge mo the make sure ni quarterly kendo wachako wanyiewo ya moktin na $1,700,000 mondo konyowa e quarter achiel penyo mogik en mar ni wach mar PR ngeni wach mar PR ni seche moko be otama winjo maybe ni ja media communications nyalo understand PR in its full meaning and public relations koso the money meaning mar PR to public relations in my view wa misinterpret to mean ni miriambo akeni winya PR oken miriambo akeni wawinjire maber dongere mondo kawuono wakonyre governor gi government mare and in bende emomiyo bende an ka ni mondo clarify issues clarification kata wacha diera oken ni miriambo anyisi kai sani ni sama beti kai o waonge gi thoe mar mine kanyuolo Homa Bay
ok gi reduce gin zero sani. Almost 90 days ago emane wabede gi miyo manotho mogik tarik 14 dwe mar abich nyaka kawuono ni. Mano ok en PR, mano en adiera kendo en tim minyalo ng'iyo, inyalo verify gi data. Mar ariyo, wan gi gimiluongo ni fresh stillbirth. Yani miyo mobiro nyathi gweche iye, nyathi onyuolo lakini nyathi otho. Sani kidhi data mago osiptende dhi neno ka en 00000. Waketo kang' maber mamano Homa Bay is the safest place sani minyalo nyuol. Mara ka in gi yuora moro ma Nyasaye konyo to kila nyathini Homa Bay, in gadiera ni nyathini no idhi dhigo kanie lweti kendo kamor kabisa gi miyo gi mengi kendo winja maber. So magi data mawuoyo, lakini ng'eni ka wacho ni health en gima very sensitive en. Migawo mar thieth en gima very sensitive. Omiyo kwadwar kete miriambo bo kwadwar kete siasa. En gima kata en kituo sani mininde kitanda miwinjo rem, ok digom ni ng'ato tug gi wachni no. Omiyo wan wawacho adiera kaka en, kaka ma wang'ikore kata ok wadhi maber, wayie ni mondo japiny osiem. Wachni Dr. Suri, ka ok dhi maber, rekebisha uru, konywa uru ka, to watimo kamano. To kwadwa ni mondo siasa odonje gi gima thieth. Okay. Penjo mabende nitiere ka endi en ni to nyaka nyindi Usuri ni to nyaka gi thuolo masani endi ute thieth moko ma wacho ni osekethore ka nopogi yawo, en gino bende gidwaro mondo mi gitim gi eyo mano makare. But Rangwe dispensary ne waneno ka net actually it's something possible for quite long. Kata Auchmoga gusa. Rangwe. Yes. And gino mano sekel issue ne mang'eny ahinya. Iyudo ka net noten mana gi yien. So chal mano mar ute mag thieth wagi endi inyalo wachi ang'o? Oh, existing. Yes. Okay. Mokwongo awacho ni kanyo ni ne wan gi systems manok ber, health systems. And apimo ni nyaka gi referral hospital ma Homa Bay kaka ne wachalo. Apimo ni kaka ne en health center. Rangwe as I speak to you nogere kaka dispensary. Why improve masani? Why improve mondo bed a proper level 4? Rangwe ne onge thieth. Ingena setiyo Rangwe omiyo kiwacho Rangwe tang'e kama wuoye maber ahinya. Rangwe ne ok timie gimiluongo ni surgery. Lakini winja maber. Miyo kata dwa nyuol to hingore. Yes. To ne ringo kode Homa Bay kata iteri Asumbi mondo yang'e. Sani kidhi Rangwe, an mana timo surgery mokwongo Rangwe, theater ma Rangwe cha, an mana kuongo yang'e miyo monyuolo nyathi e lweta kama. Omiyo I can tell you ni sani Rangwe itime surgeries, itime blood transfusion, kod gik mamoko. Rome was not built in a day end. Yeah? Ok inyal dhi osiptal bi change gik moko te dichiel. Ingeni priority wang' neno gimineno, an akoni ni space ma wantie mar health ni. Gigewa ok sungi in terms of color and building. Gigewa isungo in terms of services and data. Iwinja? Wan wang'iyo gigewa in terms of services. Sani kaka Rangwe ok danyis an chief officer ok damigi thuolo mar ni mondo giger gima ber to yath onge e osiptal. Mar ni mondo giger gima ber to services mitimo kanyo ne nyithindo, ne mine, ne jodongo are not proper. Services is key. To services makacha, I'm telling you, they have greatly improved. For example, watch mar net me wacho. Rangwe for a long time ne onge gi ward mar jomachuo. Kuso? Mano donga diere. It is just recently makoro waketo a male ward in Rangwe. Rangwe ne nigi kitendni mag admission auchiel kende. Sani gin over 40. Koro watiyo kabisa mondo wa improve services mago. Ok gik mineno. Okay. Yeah. Erokamano ahinya. Ikruok nyalo bedo na machal nade ne county ma Homa Bay e weche bendi mago mag tuoche mabiro mapoya. Nyicha waneno ka nyindi ka mpox en tuo mabende ne chando ji Kenya ka endi gi tuoche mamoko. Un kaka Homa Bay County tuo machalo kamano endi ikruok maru ne chalo nade kata ni tuoche mabende nyalo bedo ni nyalo gore e kinde mabiro. Erokamano ahinya. Ing'eni sani tuo mar mpox ni nyoro nyan gi
Director General Dr. Amoth, Amoth, Director General. To nye wang'iyo kode aluora mar Nyanza kae. Already two mar mpox osedonjo Thuruaka. You are aware kining'eyo mano. And kata mana counties wan gi suspected cases manye wasekawo samples ma oro Kemri warito duoko kawuono mondo wang'e to en confirmed kuso. To wan kaka migawo mar thieth mar Homa Bay waseketo kenge mopogore opogore. Mokwongo wan gi gimiluongo ni Emergency Operations Committee ma is co-chaired by governor and the county commissioner. Gin co-chairs mag committee no, one members. To koro wapogore yudo ka nitie jo provincial administration, wan gi jo county government kod wan gi stakeholders mopogore. Koro nikech nitie okang' ma wakawo kaka government, kaka wabro nitie quarantine ma waikore ne, nitie isolation ma bende waikore ne, nitie emergency drugs ma bende waseketo kendo wan go kendo waiko yo makare. Koro waikore kabisa ne any obed mpox, obed covid moduogo, obed tuo mane, one ready 24 hours. Yes. Okay. Inamura duoke wach mano mar SHA matin ahinya. King'iyo this SHA, yes, mor ni wacho ni en mbaka mabende usechako goyo gi duol mochung' ne kelo governance kanyakla mondo mi one kaka inyalo mbekie kuonde moko bende bet already. Nikech imagining mama moro mantiere ma samoro uso mana mwandu ne matin, kata babu mabende riambo kata mana ndiga mare, kodwa chulo for the whole year. So he is only able mar yudo chiemo chamo that day. So ka en mbaka minyalo go ma kata kanto nyalo chule, idhi chulo tithiedhori for that 1 month kata 2 months ma at least nyalo bedo maber ahinya. But ywak osebedo ka nitiere mathoth ahinya ni SHA ok osebedo ka koro tiyo kowere gi Homa Bay County, so in general in Kenya. So ywak osebedo ka nitiere kanyo ni SHA ok ti, ma yudo ka mondo ibed registered yot ahinya, but mondo bi koro kicho reflect chudo yot, registration bede yot, but koro mondo pesa cha reflect ni account ni is now active kendo bende nyalo thiedhi is a problem. SHA nigi problems pod mathoth. En gimo biro manyien, ng'en no chakra October 2024. To podi en gi ng'ikruok mang'eny. Mokwongo maduong' sani ma waneno en ma wawacho mar ni ing'eni en okumba monego bed ni konyo japiny maonge nyalo. To wakoro ng'ama onge nyalo ne misenyiso ne chul kuom higa. Obedo gima pek kabisa. And wase kao okang' kabisa ma wase temo wuoyo gi jotelo duto te. Pani dwe mokalo cha kotel negi governor marwa and other governors negi dhi nyaka State House magi wuoyo gi ker magi nyise ni gini ohinyo japiny. Ing'eni ker ma wan go sani Ruto no yiere hustlers, ne no yiere ga hustler. Mama mboga gija to boda watu wa chini. Ing'e siasa. Koro jo mama mboga na watu wa chini. Yes. Iyudo ka gihinyore ka kiwacho. En gidak 1 meal per day, gidak per day. Yes. To kinyise ni ochul, iyudo kata mana ka means testing no gole ni mondo ochul 300 e dwe. Kinyise ni mondo ochule te 12 months, it is a lot of money. Okay? And almost over 3,000. Depending on the amount of chula. Yes, depending on the amount. In fact, 12 months, the minimum mangato na chula means testing marshacha, then 300. Okay, which means in a whole year, the least money lot chula in 33,600. Yes. So ngato nyise dichiel ni chul 3,600 nyalo bedo mapek ne kabisa. Koro gino miyo wadoke kamane wae mamedo hinyo jicha. Koro wasetemo ndi mondo wawuo kodgi, and I think cabinet mar His Excellency the President Ruto they consider wachno mondo wang'i kaka wakonyo. Lakini jowa bende seche moko ema miyo gini bedo kamano. Nikech yudo ng'ato en ok ochul SHA for at all. Udite chieng' mutucha to chule dichiel mana mar odiochieng' no tich uthiedhe to chako lal. Koro ing'eno onego bed gimoro ma ji chulo consistently. Yeah, koro President nyocho temo kelo wach moro mar hustler fund ni jomok nyal chule for the whole
the whole year mondo hol pesa yang Hustler Fund mondo ochul go SHA. To mano bende wayudo ka pod pekneji nikech holo Hustler Fund no bende en lweny moro kendo mopogore. Koro nikech wach mar thieth to ok nyal rito. En gima upoyi, you didn't expect, and we hope ni national government kod duol mar governors nyalo ng'eyo kaka ginyalo konyo wa wach. In kaka chief officer mochung' weche go mag health, ang'o ma bende kata mbaka mane mabe isegoyo mar neno ni weche mag SHA endi, especially registration, nikech yudo ka ji kane bedo registered to jomoko ni kelo negi pesa mopogore opogore ma onego bed ni gichulo monthly. Jomoko mi nyaka 1000 plus, moko bende duogo 400 kaendi, so there's variation e weche go endi mag chudo. Niluonge ni means testing. Okay. Means testing gima golo en scientific formula moro kanyo mabakia ok ang'e maber kwano mana iye kanyo no ok ang'eyo but ijas en automated. Yes. Koro nitie kaka ijaso gik moko ipenji ni in dalani rom nade kamano ae kitie koduoko penjo go te to golo ni figure monego bed ne chu. But gima ne waneno chien kacha, in fact kane wadhi gi governor kamoro ni Waondo Suba kocha. Koro kane watimo ne means testing to nawafwenyo ni bedo jaluo ni be kare ma nyalo hinyo seche moko nyadhi. Ng'ato adier ok onyal, but ka koro penjo ni mondo ojasi mag SHA to ulicho. Penjo ni to be idake ot machala di nan gi bungalow kata ngi maisonette to ingi inena dier no okonyal no se oriambo kaka ngi mitokni ukia loche man go dala mochunga chung. Koro ka formula cha duogo mogik nyise nya karaja dung kaluore gi duoko meduoko go onegi chula 2,000 e dwe. Ni mano to koro kendo kanyal tingeni okinyal loko the moment ma results osewuok loke kendo is very difficult. Koro nego kikwa kete nyadhi ahinya duoko wachiwo mondo wayud figure moro rekod. But koro ang'o minyalo tim mondo kik jowa gi hinyre nikech yes owacho go endi te kendo loko be koro ok nyal loke, but ng'ani koro ok nyal chulo pesa ni. No, koro mano to ne wase discuss gi national government ma waseyiere ni kineno ka pesi no ni malo mohingi to koro idhi physically SHA offices. Every region ka region nigi office mar SHA. Kidhi Homa Bay wan gi three offices. Nitie office Mbita mar jo SHA, physical office. Nitie office Homa Bay, nitie Cold Springs malo kacha, nitie office Oyugis. Makineno ka pesa no ng'eny ni tinyalo dhi physically to koro gito gin gi rights system maginyalo revise go chudo mari mondo dok piny. Okay, there are a number of people mang'eyo ma pesa gi obiro more than 1,000 shillings, but king'iye to kata mana 600 ok onyal afford. Mago to nyaka gidhi physically office jo SHA. Okay. Daktari, wadwa ni mondo watieki okinyi ni endi mano masani weche gende mag thieth ma Homa Bay County and okay gende duto te ma ugoyo en mar ne japiny ubedo koda ka yote weche gende mag yudo thieth kaka county. Yes, moko tie ma wasegoyo mbaka that challenge moko ma wayudo e kanyo. What is the main challenge ma u face kaka county government of Homa Bay mamiyo kunyal kata manyalo monou chopo dwaro maru ne chiwo services ne japiny e yo ma udwaro? Challenge maduong' kabisa en tin mar omenda kata bedo kata tin mar pesa. Tadwa explain kama nikech iyudo ka mokwongo osiptende ma wan go e Homa Bay gi thoth gi ng'eny nikech ng'eni Homa Bay duong'. Yes. Homa Bay terrain mare kata kaka obedo bendo ogajore wan gi chula mang'eny. Wan gi kwene ma milima na mabonde, wan gi kwene ma ok inyal kata chope inaccessible wach kamano ka Suba gi and the rest. Koro nyaka item ni tero health facility kamoro amora ma ji nitie machiegni. To mano o stretch resources ma wan go. Pesa ma wan go oywayo kabisa. To mae timore nikech national government omako pesa monego bedni bire counties mondo otim tije mag thieth. Ing'eyo ni Henry pesa madong Afya House kata madong national yes is more than
pesa mabire counties te 47 combined. To Nairobi kucha onge jatuo mithiedho kata achiel. Afya house onge jatuo mithiedho kata di kata achiel. Onge yath maginyiewo kata achiel. To ma pesa monego bed ni bire counties. Koro uyudo ni wachiwo thieth to watemo mondo wachiw thieth ma the best mwanyalo chiwo, the most affordable, the best care mwanyalo chiwo, but with the minimal resources. Koro yudo ka seche moko de wagomb ni wandik kata dakteche mang'eny to tamowa nikech nok mar omenda. De wagomb ni wanyiew yedhe mokalo kaka mwanyiewo sani, to yudo ka nok mar omenda ema koro hinyowa. Makoro mano chunowa ni warely bende on partners ma watiyogo. Hapa ning'eyo kaka Homa Bay watiyo gi LVCT, wan gi MSF, wan gi Luala Community Alliance, wan gi MCGL kod partners mamoko. World Bank giri bende konyowa Dallas. So gima hinyowa kabisa en nok mar omenda, but watemo gi sironyo kendo wakete maino wakendo kwa nende mondo watem ni wati gi the related resources ma. Sincerely, we are better off as healthcare workers under this regime. Kudos to our able chief officer of health under the leadership of Jaber Nyawang'aya. Mano ka jendi awuoro dero, otemare kanyendi. Aya to wachoka endi ni to penya osuri kanyo bende, ni to wach ni health otamo county governments rito, waduoke in national government. Penjo no en penjo ma osepenj ding'eny kendo osepenjago in different capacities. Osepenjago kanana na daktari, osepenjago kan chairman mar union, kore iri penjago kan chief officer. Duoko na en achiel. Ni ok inyal miyo county governments responsibility maduong' timie little resources kaka mar health tituone e resources mar timo tijno. Ok inyal wacho no tame. Apimo ni kanyo ni kenano national government mok thiedh ji odongi pesa mang'eny e migawo mar thieth. Ng'ia budget mar health e national government, ai ng'ie budget mar county governments. Kiriwo duto te 47 okrom kata gi mar national government, yet they don't treat people. Gionge staff, gionge gigite odur ne county governments to kimigi resources. Emomiyo the right honorable Raila Amolo Odinga osebedo kawacho ni Ker Ruto e agreement ma wan go kod broad based ni kaw pesa duto te mar devolved functions mag ndara ter ne counties nikech kache manderni nitie. Mag thieth ter ne counties, gine magi thiedho jotuo. Mar agriculture ter ne counties. Mane kinyalo wacho ni wami all the resources that monego bed ni mi to tijno timre na to tamitiyo. Kata mana dalani dan kinyis ng'ato ni mondo pur ni eka beach to onge kata kwer imiye nothing aiduogi wacho ni tich ota. It is impossible. Okay. So eno ne iwak mano onego bed ni the national government ema understand mondo bi gichwal omenda moromo ne counties. Mano kendo kura medo na jiwo legislators magwa manie parliament kod senate mondo gi dhir no national government mondo release resources monego bed ni bire. Pina usuri ni ute thieth mabende ncho luore mbui ka gichano mar tiko gi karang'o nikech ose admit ni en adier ni pok oyawgi. Yes. Anyisi ni one gi plan mar tiko gi this financial year. This financial year mwachako ni. Financial year chakore tarik 1 dwe mar 7 manyo wan doge kawuono watieko dwe mokwongo. Dwe mar 7. Wan e dwe mar 7. Wan e this financial year. Imakuri ni watieko gi this financial year. Okay. But ok ni warito ni mondo financial year orum. Hapana. Watimo gi sani ng'eni kaka wachako financial year budget pok wachako tiyogo. Ng'eyo mana maber doge. Okay. Procurement plan kore ka waloso. Ineno sani eka wandiko staff. So okadwa commit ni in 2 or 3 months, but anyalo wacho ni definitely by the end of this year, this calendar year of December, all our facilities will be operational. Okay. Uchano mar ndiko staffs marom nade mondo dhi okonyo weche mag thieth. Ni usetimo nyaka shortlisting gi interview donge. Marom nade ma uchano mar biro ndiko. Advert manyo wan go ni wadhi ndiko staff 80. But kendo wadhi medo staff. Gimomiyo wadhi medo staff nikech ne wayudo ni wan kaka Homa Bay kende. Wan kende manyo wachulo UHC, staff mag jo UHC, Universal Health Coverage. Hapa ni ng'eyo staff mag jo UHC. Ne wachulo staff 183.
moko nego bed ni wachulo. Koro national government noseyie ni gidhi kawo that payroll. Okay. Ka gikawo payroll mar ji 138 no, to wadhi dong' gi fuok moro kanyo kata space ma wanyalo medo go more stuff. So 183 or 138? 183. Okay. Koro on top of 80 ma already wandiko sani. Ka 183 gi national government okawo nikech gikawo that payroll in September, on September 1st. Ka gikawe to koro bro bedo gi space now, wang'e ni pesa di modong' wanyalo employ go more staff. Nikech staff adiera en adiera ni kata ma wan go sani matiyo gihinyore nikech gin strained. So wadwaro staff. Okay. Nyisno suri to chal mano mar jochiw thieth gi jogo matiyo e health sector ma Homabay chalo nade nikech wak nitiere weche go mago mag payments. Payment tiene ni salary. Hapa ni anyalo wacho iwinjo jatich moro mar matiyo migawo mar thieth owacho chien kanyo ni adiera wan maber sani molo kaka ne wan. Ok wan perfect. Ng'eni msara ka chik to ber ni chieng' mi dwe rumo tichuli go immediately kaka chulo polise gi jomoko ka. But national county governments msara seche moko nyalo deko matin. But okodeke yo mano deko choncha. Manana mna lide ng'anyo cha. Ng'eni matani yudo ko deko dweche 2 kata dweche 3 momakore. Yeah, so sani at least chudo ok ni yo marach. Yeah. So inyalo wacho ni there are a lot of improvement. There are a lot of improvements, and I'm conceding kenda wacho on behalf of the county government of Homabay. Nipoku wachopo kama wadwa dhi. We are work in progress. Lakini everybody ng'ato ma is honest. Ma wacha dira. Nyalo wacho ni High Excellency Governor Gladys Wanga osetemo ndi. I can attest to you ni seche moko bedo kod nyaka saboro sa 9 gotieno. Ka weche gi ema wacho kode. Otemo dhiro ndi kendo temo manyo kony everywhere monyalo yudo mondo wago okang' machielo. Kaka telo mar Homabay County dwachu en mane e weche bendi mago mag thieth makata ka in bende chiemo ni wuok e docket ma intiere kaka chief officer mar health ma Homabay tibro wacho ni wan nwachano mar timo kama watime kama dwaro mar ugo health ma Homabay County mondo kik ywak bedie e Homabay County en mane. Dwachwa kaka migawo mar thieth kod county government mar Homabay County en ni thieth ma Homabay mokwongo obed ni preventive services kata mana okang' ma waketo mar geng'o tuo obed ni geng'e ma ji ok yud tuoche ma iluongo ni communicable transmittable diseases kaka or infections minyalo geng'o gik moko kaka diarrheal diseases obed ni kipindupindu onge obed ni diep moko ma ji bedo go nikech modho pi marach gi onge systems obed e yo makare. And migawo mar thieth obed ni ka ng'ato odhi osiptal notuo to yudo konyruok e yo moyweyo nikech en gi SHA, oyud konyruok ma quality nikech oyudo qualified healthcare worker kendo yude e yo mapiyo. Ayo yud bende follow up maber mondo be odhi dala kobuonjo nikech oyudo konyruok. Yaneno in miyoro ontie otimo kaendi kata kamana timo mos nyoka bisomo gine usuri kalore ni onge docket no endi en piny ma bende dwaro county secretary kata dwaro joma nie dockets go endi jogo ma openjo moko mathoth matendre gi siasa kaachiel kod gik mamoko ok obi duoko nikech kawuono wago mpaka specifically on health wang'iyo kanyendi wache mag health koro kadwar wake e docket moonge ma samoro nyalo duoko gima ok en adiera koro kabisomo otni go endi obiro ng'iyo jogo endo bende nie dockets go endi ka gibiro duoko penjo go endi atimos ni ok obi duoko penjo go endi kata ok abisomo. Daktari ng'ato wacho ka ni erokamano daktari wacho maber to why would you prefer geronwa mortuary than miyowa yedhe? Hapa ni ingeni nase clarify nase wache chien kanyo kendo hapa ni ng'ama penjo no well ase explain wach mar yedhe e yo makare hapa ni mano to winjo ni wan gi yedhe e osiptendewa essential medicine wan go ingeni kidhi osiptal sani e Homabay ni dwaro yadh malaria ok ibi koso. Kidhi osiptal Homabay anywhere in Homabay ni gi pneumonia basic illnesses ok ibi koso amoxicillin ok ibi koso cefuroxime na yedhe michui mar rem ok ibi koso yedhe ma essential. Okay, nitie yedhe minyalo koso nikech ikoso gi kuonde ma ok nyal bedo gi yedhe te. An kaka senior doctor I can tell you that nok nyal bedo gi yedhe te.
Koro wach yedhe tapana se clarify. Mar ariyo, engima ka. Yes. Osiepna moro ma nosenindo nowacho ni kila kiumbe kitaonja mauti. Everything that is alive will one day die. It is a definite eventuality. Koro wate waduto te wang'eyo ni wabrotho. Yes. To dibed gima ber manade ka ibedo dignified even in death. Yani umii heshima. Yes, kate thoni. Ingeni ngama nyalo wacho ni wa prioritize mochari ma Homa Bay. Pok odhi e mochari ma Homa Bay sani. Yani ingeni mochari na asedonje for the last 13 years. Asebedo ka donje mochari almost every day. Aneno body. En gima kineno kama to digomb ni ng'ati kik tho boket kama. Nikech anyisi ni en gi space mana mar ting'o 6 bodies. To seche moko gibedo 20 or more. Ok dang iriemb ji. Doguru gi ringre uni. Iyudo ka seche moko ket ji ariyo, ket kata ji adek, kata 4 e frige achiel. Uluo ng'ato ewi wadgi. En gima lit kabisa. Omiyo wadwa ni yawa. Watem thiedho ji kabisa. To koponi Nyasaye wacho ni kawuono en odiochiegi mokawi, to wakani e yo moro ma nigi nyadhi e yo makare. Ok ma kibiro neno ng'ati manosenindo, ma en chiegi moro tiyudo ka dichuo moro bende ogange wiye. Akia ni winja maber Henry. Koro ok ni wa prioritize. En ni watimo gimoro amora. Okay. Yeah. But wadwa ni wa dignify ji in life and in death. Emomiyo mochari bok luongo ni mochari, mwagero sani luongo ni funeral parlor. Funeral parlor. So what upgrade nyinge? Wa upgrade nyinge ma iye kanyo waketo nyaka chapel. Okibiyudo funeral parlor Kenya kama nigi chapel bende iye. Ma ukaw ng'atu tulemo nyaka kanyo chutho. Kuleme tie yien. Nikech watemo timo gimno ni dignity in life and in death. Koro osiepna mowacho no en anyaka rwake ofisa ubi kata kiny. Kiny obi kata ofisa atere mochari masani one gima wagero mondo wachna ni pod oneno ni okwatimo gima kare. It is an excellent thing ma watimo ne the people. Weche nyalo bedo mathoth ahinya weche mag thieth ka indi ma Homa Bay kata in general, but thuolo bende nyalo mayo wangwa. Yiena mondo be wawegi kanyo endi. Wachni mogik ma inyalo nyiso jo Homa Bay County weche go endi mago mag thieth. Nyamrerwa be umer paro. Erokamano. An nyamrerwa to aparo kendo gido osiepewa kabisa. And ineno data mawuoye gi improvements mawuoye gi especially data gi services. Watimo gi nikech nyamrerwa emokonyo momiyo koro ineno onge maternal death e Homa Bay nikech ki make sure ni miyo ka miyo nyuol e osiptal ok nyuol dala. Koro they are very important to us. But wachna mogik en kama. Anda her kwayo jo Homa Bay duto te ni mondo gimiwa sir makende. And gimiwa sir e konyo ngimagi. Ng'ama konyo ngimani. Wan watemo kabisa ni mondo jo Homa Bay obed gi ngima makare kendo gibed gi thieth e yo makare. Ok wanyal bedo ni one perfect. Lakini kama warem to ginyalo nyisowa ni kae to kudhi maber, improve uruka. But wadwaro ni mondo gimiwa sirugi makende as a government and even supporting our leader, Her Excellency the Governor. Nikech ene modirowa kendo ene motayowa e wechegi mondo weche mag migawo mag thieth odhi e yo makare. Koro amedo kwayogi e yo mamuolo ndi ni mondo gi supportwa, giti kodwa, giwinj nyaka weche mwanyisogi. Nikech wan mwanyisogi gik ma are professional. Nyocha ka watieko weche mag chanjo ka. Adwa go erokamano ne jo Homa Bay duto te. Ninye giwuok kar rombgi mane in a very short time we achieved targets of 90% and more mane wadwaro e weche mag chanjo mag typhoid kod e weche mag general healthcare. Gichikit gi kendo giwinj weche mwawacho gi konyowa wan kaka professionals mag health mondo watika moro achiel to make the lives of the people ma Homa Bay obede makare. Erokamano nya daktari kuom thuolo mari mabende kawo. Wago erokamano ahinya gi telo maru kaka Homa Bay County, kendo bende wageno ni weche gendo mago mag thieth biro medo chopo kare. Koro kai doctor ichwalo mos ne Roslyn Omolo, waziri kaachiel koda ka governor, mondo mi at least japinyo med neno
tiyo margi kanyo endi gi gino mane gisingo kata mane gavana nosingo ne obiro tiyo ne japiny makare, especially weche go mago mag thieth. Wago erokamano ahinya gi tudruok mabende samoro wasebedo godo gi kaunti mano ma Homa Bay mondo giwiro ga thuolo to ubiro to wago mbaka nikech gima japiny olake en mana information. Ma ka oponi samoro unyalo yudo thuolo ma kama giendi to ubiro go mbaka gi japiny koro chako ng'eyo ne kare gik mane ndike mbui giendi mago gina political issues kata mondo mi samoro otanish the government mano mar nyawang'aya marach. But ing'eni ka samoro uling' ma ok uchop kuonde machalo kaka media houses to japiny gi ng'at machielo wacho ni kare na adier ni kare gigo timore. But ago erokamano kuom thuolo mari mikawo. Ageno dich machielo wabiro chako go mbaka malach ahinya e weche geni mago mag thieth ma Homa Bay County. Koro Moga Jwang'e wabedo kaendi koda ka Laktar Kevin Osuri mabende en chief officer mochung' ne weche geni mago mag thieth e Homa Bay County. Wago kode mbaka e chal mano mar thieth ma Homa Bay County. Pod inyalo luwo chenro ni endi kokalo kuom live marwa mar Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram, TikTok bende nitiere kanyo endi ka bende inyalo dhiyo nyime mar neno ni to twako chalo nade. Pod inyalo mana keto pachi kanyo endi mondo chieng' moro ka daktari ochako yudo thuolo mar biro kata government officer moro ma Homa Bay mochung' e weche mag thieth obiro to penjo ma samoro nyalo bedo ni penjo tok wasetieko mbaka niendi wanyalo biro chako musanya chwalo negi mondo gin bende giyud thuolo mano mar duoko. Rit masani endi nyaka odiochieng' makiny nyinga Henry Okech bedo koda ka odiochieng' makare. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho.